Kare kendo kamoro moro mi wajere mar Lulu TV ma inde ncheno mar kuku mar wach mabende wakedo ne jotelo mopogore mwarango godo weche madhi nyime e piny mar Kenya. Otieno ma kawuono ana kod wendo e studio bro nyiso nyinge, bro nyiso gima otimo kaachiel kod kaunti mo ae kaeto bro twak kachiel e weche motenore kod weche mag kwe ka oganda ikore ne yiero mar dwe mar aboro. Arwaki e studio. Ngero kamano? Kamano Jeff. Amor kendo kabiro ka chieng' kawuono ani luonga ni Daniel Juma Mondi. Anaja Ugenya to atiyo e kambi miluongo ni Global Peace Foundation. Ma wang'iyo weche mag kwe. Wang'iyo kaka wanyalo gero ogendni vijande mondo gibed seche mag especially seche mag the election mondo gibed nigi gitumo weche mag siasa weche mag kwe ikaye makamano Ero kabana nya Dan Juma arwaki studio e thuolo maendi en okweno kama kongo mi chope studio kaindi ine director mar Global Peace Foundation Kenya. Maendi mo luongi mondo winyi ni to riwruok mar Global Peace Foundation Kenya un kod chenro machalo nade ne oganda mapacho kaindi ng'iyo ni wan kod dhoudi mang'eny sani wan kod dhoudi 43 itire moro mabende nochako ndiki dho wan nam tibi goya chande nyinge biyo wil godo matin kata kamano sani wan dhoudi 43 nyiswa ni to oganda wa un kod paro mane ne gin mondo mi wariwre we duto kasani ung'eyo ni oganda nitiere e higa mar yiero maduong'. Koro seche gi sana seche mwadhi weche mag yiero mar higani ang'eyo ni iseneno ni sani siasa obed matek kamara midhie en siasa matek ma enjo Jubilee ka to NASA ka jidoro kaka inyalo kawo piny to seche moko inuo ka seche migo siasa ni to bende nitie ayany mang'eny to nyalo kidhi kata internet social media inuo ka en ayany inuo ka jo NASA yanyo jo Jubilee yanyo jo NASA koro to en mana yiero to wan kaka wajo Global Peace wawacho ka ni to yiero ni onego bed ga en gima constitution wacho ni higni abich bang' higni abich ji nyaka dhi yiero to constitution ok owacho ni ka ji dhi yiero to ji nyaka yanyre od nyaka gore emomiyo sani kaka Global Peace watiyo gi organizations mang'eny kaka UNDP gogendni mang'eny riwruok miluongo ni Uwiano mondo wapuonj jopiny mondo ging'e ber kwe ging'e ber luorruok maseche mago kwago siasa chal ka ogo mpira go mpira nitie referee to referee wacho ni seche mogo mpira kigo gine kanyo to mino offside kitimo kama to kama koro ji nyaka bed ni ng'iyo rules mag mpira to siasa ka inuang ka IBC ni kanyo kaka referee to inuang ka ji yanyre inuang ka ji timo makosa mang'eny mong'ire gi yiero tino ka giling'aling'a onge ng'ama wacho ni itimo makosa itimo kama nitie joma temo lakini temo gi ok donj kaka onego bed ni donjo omiyo sani watimo campaign mar jiwo jopiny mondo wang'e ni siasa ok en thogo kuo ok ochuno ni nyaka wayanyre kin walaro kodi kom ok ochuno ni nyaka onego bed wawacho wawuo gi jopiny to bang'e to wabed piny to wachamo kata gwen to wacho to kawuono to ni barandas gi wach otek bwana so mene gima wagombo kabisa ni higani kik wadhi e higa mar 2007-2008 mane jopiny owuok kago kura to ka gigo kura ne gigoyo ndi ae bang'e kura nolokre tho ma ji karibu 1,000 notho joma nobedo displaced ne ng'eny ok menigo en wach mar wich kuot gima wacho ni in a civilized in a piny mobedo civilized piny modongore ok onego bed ni ji gore adhong
igik ma onego bed ni iloso gi chik. Ero kamna nya dana winji ka iwacho ni mondo sani ka oganda dhi weche mag yiero to siasa mag akwede gi kiwabere godo wang'eyo ni tire duol mar NCIC bende ma ochung' ne rango kata gayo ni to jok mawuo maricho gi kikaw ne gi okang' machalo nade. Duol nieri en bende utiyo kode machiegni mondo ne ni jok manyalo wacho weche makelo akwede kata makelo imruok kata ichwan e kind oganda gin bende ikaw ne gi okang' mager. Bende utiyo machiegni kod duol. Duol mar NCIC gi mochung' Ole Kaparo. Yes. Gitemo kabisa. Masani kisewinjo kaka Kaparo wuoyo. Gisewacho ni wang' ni ginyiewo cameras. Cameras gi mak wach. Ma ibro mi vijende magi agents magi in all counties. Koro gini irwake makon wang' ni jasiasa makama yanyo ng'ato. To gini make live. Kamera make seche miwacho no. Ai to bedo relayed Nairobi headquarters. Ma ok no bange ni kaka tinde timre ni maka jasiasa mak kayanyo nyawadgi karo kare inside ji. Ai to dito bribe ng'ato mo mako gini. Or bribe police no wedi gi weche. Weche gede kama. Koro wang' ni inchaka awinjo kaka Kaparo wuoyo ok bibet mayot. The law wacho not tax small. Joma gigi siasa magayanyi gi magakwede wang' ni tax small. Sane bi kaw na gi. Ibo kaw ni to ma ibo no ka dalo mane oteri ne jaboro ka oteri sel. Jaboro. No kine kaka bono kana sel tindo yaoma kana nyoro ka dekta. Dekta be kamono spend Valentine ijela. Koro tek. Ero kama nga dana winjo ka wacho ne sani nitiere cameras kod recorders ma bende bimak godo oganda gi achiel kachiel titero ma koro gilok wach ni oyo anene ka wacho kamano. Nyisa ni to dana aneno ka sani dio chieng' ko neno dio chieng' mogik ma oganda ne ndikore kaka jogombulu mondo mi participate e yiero jotend gi kochopo dwe mar aboro. Chielo nieri nyaka nochakre nyaka sani koro nochopo giko mare inyalo wachie nang'o? Gini an bende sasa seche moko kana biro ka. Akalo inde ni kuma indike kura. Ano kako line board. Line board mok tamo wangi. To mtamo wangi to Kenya yao. Ginjo manadi magini no chake dwe achiel mokalo. To kawuono kore kaji ko senyisi in kawuone chieng' mogik. Nima ka koro wuok ni gidhi ko kura. I mean anyway and kaine nyalore ne da kwayo ni mondo at least IBC o medie ndalo moko ariyo kata adek. Wachano ka koro ka uno jing'eny motambo. Ang'o mamiyo dama ang'o miyo dwaro ni omede to kane ochakore to ne nyalo dhi kata registration center iro kata ji adek kende. Iro ka class go kiwuoyo go to nyise ne the whole day register kata ji 12. Ere tiende mondo omede odiochienge to dhano ne ok dwani mondo ang'eyo. To jo Kenya en onego walok tabia wa. En tabia marach ni un seche mindiko kura. To link tingene resources oket kanyo ma joma ndiko kura go ochul gi pesa mang'eny. Pesa ma ochul gi ne pesa maru. To unu linga uling no kudwa dhi to chieng' mogik. Makoro ng'en chieng' mogik milore wachni kode kugo kudhi. Emomiyo wadwaro puonjo piny mondo ging'e umuhimu mar kawo kura. Kod umuhimu mar go kura. Jo Kenya mang'eny paro ni kura ni konyo mna jo siasa. Onego ging'e ni kuchi ni ye teko ma in go minyalo gologo jatelo mok ti maber. En ye teko min kodo. Onge teko mo ma in kodo. Onge teko mo min tie kodo. Molo mano. Koro jo piny sasa ka digas moko dhi pinywa konagi. Inwa ka ji ok dwa go kawo kura. To ego simo gidwa ka iwacho kura ni nyaka nigirito jatelo mondo terwa mondo wakaw kura. Jatelo tergi. Koro gibano kura ni tergi jatelo bane. Jatelo mbele to giluwe kositero. An kan jatelo. Onego konyi wach moro maber manyalo konyo ngimani. Kata wach moro manyalo kelo chike manyalo konyo paro, loko paro makonyo jopiny. To in ka di kaka ka opande gi ka kura en gima ining'eyo. Okone go benja igindi jatelo an Nairobi ara biro mondo ni bo mondo dhi ka opande.
nuok mondo idhi kawo kura. Koro kinitimo gima yot kama ka jatelo kara ang'o ma tek ma jatelo konyni. Iwinjoga emomiyo adwa ni walok pachwa mondo gino bed voluntary. Okane tiend jatelo wuok ni jo special aspirants nigi wuok nigi dhi golo je gweng nidhi kawo kura. In iwuon ing'eyo ni gini e teko ma in go minyalo timo nade loko go jotelo maru. Kineno ko giti maber ka jatelo okwelo kuchni eminyalo dhi bi golego. To ka koro in beta ni rito ni jatelo mondo teri go kura. Kara ang'o mani tim ichal ng'ama kata luok ok nyal luoko di. Rito mondo ng'ato bi mondo luok di. It's the same thing. Ko na nyada ajo ko chane jo moko ne rito jotelo mondo otergi. Manyiso ni wuotho ka gidhi registration centers ne tek. Koso nikech nawinjo kaka oro gote to ganda wacho ni wan bende pok waneno jotelo matero wa gidwa ni mondo odhi onyiewne gi lunch, odhi onyiewne gi ni koka ng'ato owuogi oko mondo okaw ombulu. Gima onego bed ni ng'ato timo en owuon. Meno en tabia marach. An anyiso jo onagi ni tabia marach. Siasa, wabed gi siasa ma dongruok. Ibed king'eyo siasa ni kigoye, kura ni igoye nwach idwaro jatelo manyalo konyi. Konyo blok no paro. Ok igoye ni idwaro jatelo mabiro gonyi, or mabiro mi pesa, or mabiro ni lunch. Meno kuti jatelo siasa kin bunge kata MCA tijgi en dhi bunge to gidhi loko chike manyalo konyi. Injoga to gikene kan en odwa ni chulne fi obio goni arambe o chulne fees o timni ang'o to kara i waste men gini waste jotelo gi bende pesa magi gine gon be gi konyi gono kara gi kwale kure. Injoga koro wabedur mondo jopiny mondo wagine mondo wa develop walok pachwa. Wadwa jotelo machal nade, wadwa jotelo mabiro gi pesa magonyowa go pogowa pesa 50 kata 100 kosudwa jatelo manyalo biro gi paro manyalo loko piny. Erokamano dana winji kae wach kanyaro wadwaro jotelo manyalo konyo manyalo loko no paro. Yiero jotelo gima osebedo katimore ni ok wang'eyo ni to jatelo tije en ang'o. Lakini penjo jatelo wuon ka en member of parliament penjo intro in kaka jaod bura tije maduong' en ang'o. Kidhire MCA kipenjo to tije maduong' kaka MCA ok ging'eyo. Kidhire senator oganda okwinji ni to tije senator tije MCA tije gavana tije obura en tich machalo nade. Dana ni sani eri ang'eyo ni wan kod IEBC manyien. Kano wuoyo higa mokalo chande ne wan tiere akere keke kano manyo ni mondo obed kod IEBC manyien. Kano wacho ni mondo mi ubed an independent body makoro jonasa kata jokweth mobalo kod piny wacho kaachiel kod gini oyiere godo. Iparo ni yiero mwadhi mieri gi IEBC manyien neno ka koro chal mare nyalo bet nade. Sani wan gi jotelo mag od bura mag IEBC manyien mochung' ni Wafula Chebukati. To wan mana gi geno ni Chebukati gi tim mare bro tiyo tich maber mondo jopiny obed gi geno i od bura mar IEBC. Iwinjo ga? Gima bro kelo kwe piny ka en ni ka kura ji ogo kura iyo mar ayanga. Iwinjo ga? Gimiluongo gi idho kisungu ni credible elections. Makata wan joma tiyo gi wach kwe be kapenja to mudwaro mna kwe to ok ng'iya ne wach credibility. Wapenjo oyo wan wang'iyo wach credibility no. Yo me tich motiyo sani wang'iyo sana tich ma IEBC timo. Wanyis step ka step mondo gi sort out kantie makosa moro mobetie kata registration. Gi seng'ie maler kose en gima ogine okena kitabu umo makama. Koro to gini nyaka jopiny ong'e ni jogi dhano en dhano to dhano ka dhano nigi beche. Iwinjo ga? Ma jogi kata ka gibiro kanyo ok nyal wacho ni gin malaika. You never know. Ni jogi gibende gin gi bechgi ma baby bang'e kochopo ka hahe to gibende nyalo nyiew gi blok gi. Iwinjo ga? Lakini an gi geno ni tim manyien ging'e ni piny Kenya ong'iyo wach yiero. Kwe mobo bet Kenya ka bro bet mana ka yiero ni otim maber. To kotime yo moko mag
fuadre to oko bed gi kwe koro wan gi geno to wan gi walamo ni mondo Nyasaye donji chunygi mondo gimiwa yiero mayanga yiero maber yiero mantie adiera mondo kura mag jopiny obed ni kwanore. Yes. Yeah, kisungu wacho ni the people's vote must count. Niwach kura ni kende iye gimo ma jopiny nigo monyalo timo nade e teko men kodo kakoro meni mae ise ikwalo pesa ne CDF kwale ango ile kada de chibeda ko ger maber koro kendo kuche ni modengi koro meno bedi mae otimo o pango line takru kinya kudhiamo kod rito kura ai kosego meno bedi mae manorach meno doko tim okwanyal bet ni sakasa pinyni kura ikwala higa ka higa nyakwa bet ni jomo lokre igo kura to kisego kura tikwan maber ai to ngamo yombo to yomba wano ko obadho ni ngamo yombo okocho nyaka lakini ke yombe yo mara dier obed na kamano. Pero kamana nya na wingi maber e wach machalo kamano nisani kinde ang'eyo ni una kaka Global Peace Foundation tiyo kod dwe pogre nyaka ute mag lamo kata kanise ang'eyo ni samoro nitiere mapenyo sechopo kamoro majiri to ne mondo kanisa ema koro ochung' kaka duol ma odong' manyalo miyo oganda wa voice of reason samoro iro ka maendi iro ka jo kanisa bende samoro onindo kona chiel uparo ni to rol mar jo kanisa en ang'o kinde gi ekima koro urango ni mondo weche mag kuwe bedi ka oganda dhi koro jo kanisa kake wacho no jo ji mang'eny ng'iyo sana jo kanisa sana kani wapon tino ka padri chung wuoyo koro ko kandu marachar tiwacho ni meni go engo chal mna kaka Nyasaye koro ji mang'eny nigi geno sana kuom jo kanisa mondo gimiwa ratiro kako yo mondo gwalo lakini bende yaking'e timbe kanisa opogore olokre kanisa olokre en na siasa beka dwaro pesa kanisa matinde kanisa matinde kidhika lemo ting'io to pesa igolo sadaka ma pesa di emeng'e kigolo kana nduru rango te meno kawi ka ng'at morba ino kara mongino kitoi gwen to ing'ama ongego mondi nuanga ta party mabiro iki tek maybe people know ngama jakatekisi many madi biro iki koro wan gigeno lokaji ni kanisa terito lakini mtie kanisa moko magin ging'iyo mna ngama ngo kin go to biro bo lemni maka ito tibiro bo lemni maber witni gi only more makoro lani koro in idie polo to yonge gore to yo modo ngama lemo ni kama no kiot ito ken gi wasi awi idi mne gine awiji baraka ero kana that is a little ineno ka nyoro nyaka saniri wasebedo kod ng'anyo mar dakteche kendo siptende wasebedo ka okti thuolo ma okti ni odiochienge 70 kod ariyo wach mar ng'anyo mar dakteche kata ka okwadonje mak mano mak goro jotelo mag unions margi iparo ne piny mar Kenya wachiedho yo machanore ko wasebedo kod facilities ma okti mag healthcare ma oganda wa monego beni yude konyruok ok nyal yude konyruok wach dakteche sana machietho igine the public hospitals he said the public hospitals ibonwa ka ntiere situation magintie okber no kasi mko yen onge maber facilities onge to yomino kaji mang'eny tinde ka gituo to gidhi igine hospital private koro wano ko wachi ni wa support daktaje kata nango lakini of course kanene sirkal sign CBA koro ko bedni gi luo CBA okono bedni wano sign ko dik gimo kawono kinya lokora mene gima watamre an kaka Daniel Juma ana support ni daktaje kanene sirkal sign ko CBA gino nyaka luwe ai do kendo gima akwedo go county governments ngin gine be wacho lakini county governments yemano jon gitamre gine gin magi gitamre winjruok maber gi dakteche gi to gin most of them gin employers mag dakteche gi maonjo ni of course nini anyway gima duong en ni healthcare
nyakwangi yo maler. Yes. Kidhi subtache madala unwanka karana aspirin onge inwanka onge basic facilities to gimomio ji jotelo ok ngi wachni en nigin ka gituo to gidhi hospital ma private Aga Khan Nairobi oganda maonge nyalo yes koro to gikian to joma tho mang'eny gin jo oganda maonge nyalo koro wiji owil go makata wabunge wa gima blame go wabunge no wabunge ok nyal dhi bunge mondo giwachen to as a matter of national importance. Yes. Kida mane oluong wach kani loko gine weche mag election laws. Yes. Kaji wabunge no biro koro gi bet for 2 days nyaka gi loko laws. To gin daktache ni gine ng'anyo. Yes. To subtande onge chieth madhi nyime to wan gi wabunge ok ginen mene tich monego bed ni tiyo. Gin ging'iyo mana tije mag CDF. Ni CDF ni ema gidwa ng'iyo. To tich mwatero gigo en tije mar ng'iyo to ang' momiyo laktache onge hospital. Mana ablem wabunge ka blem MCS. Mene tich monego bed ni gi senators. Ka gichiwo legislative direction. To sirkal nyalo ng'iyo. Uhuru will have no choice. The governors to sort it out. Gakoro gin gi ling. Wamiyo gi cover gin gi medical cover koro gin ling to jo piny chandre imiwacho nuwang' ni ka ji yiero wabunge man kanyo te nyaka jo piny gine puonj gi mondo chid gi woko mondo water jotelo manyalo ng'iyo kaka jo piny chandre. Erokamano ahinya Dan, awinje maber e wach machalo kamano. Wach mogik ne oganda wa oting'o an kawuono kaka en chieng' hera milongo gi sungu chieng' Valentine. Adom na oro nu message mar hera mar Valentine. Mondo bed nu herore ka in dichuo iher jaodi mondo bed nyithindo maber. To ka in ojana in gi ng'ati moro werre to kik ubed ni uzozana mondo at least wabed gi kwe e piny ka hera nitie e family kata ka hera nitie e society to kwe ok nyal kosre. Mene gima akwayugo sane gin walim kata jo lakteche ma nyoro ter e jela mondo Nyasaye obed kodgi mondo ging'e ni 30 days go ok bi ng'eny ahinya, lakini gima atemo mondo awache ni sirkal chewa wabunge gi jomotelo nwa ging'iya ne wachni ok en na wach lakteche momaka ji tho adier ji tho ulok pachu wabed piny wang'en to gini wanyalo timo nade. Erokamano ahinya Dan, goni erokamano ndo wakalo kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar biro e studio kaendi mondo mi watwag weche mopogore opogore momako piny mar Kenya. Gino ni kwachako luongi biro yudo thuolo mondo mi watwag kodi ka bende wanyayo weche gweko mag kwe e piny mar Kenya. Kawuok e Lolo TV, maendi en kuku mar wach kod Anje Follow ka uriti. Erokamano. Uriti uru. Erokamano.